Karibu sana janeno marwa mar Rembwa TV. Kawuono odiochieng' machielo ma Nyasaye oseyawonwa kendo en Friday majaber ma kendo koro wan gi wendo ma wakelo ma wadwa go kode mbaka e chenro mane ok ing'eyo. Janeno marwa mar Rembwa TV, kapok achao kata kapok adhi mbele, daher mar mondo mi aparni ni subscribe e channel marwa mar Rembwa TV. Mae kama ibiro yude mbakni kendo ibiro yude wechego matuch kata kendo sigana kata mbaka ma ok ing'eyo, mane ok ing'eyo kendo ma samoro ne ok idhi ng'eyo. Koro kae kete mana Rembwa TV ka, subscribe kanyo, nyalo followa e social media, obed Facebook kod TikTok. Wan mana e Facebook, TikTok kod mana YouTube kende. Kiluwo kuondego waduoko ni mana erokamano. Kata kok adhi mang'eny kata kapok achendi ahinya gi mbaka, to we mondo akelni wendo ma kawuono. Wan kaendi gi wendo ma en jakomedi, en akia ni ower, akia ni wer be ower, akia ni MC bende en MC. Koro ang' nonyiswa, ang' no introduce nyinge gi gimotimo gi tichne, kata kamano to machiegni. Karibu sana. Yes. Asante sana. Nidhi nade ratego? Adhi maber. Amor kachopo Rembwa TV kawuono. Yeah. In jalejo? Wuoth rabora but achopo. In jalejo? In jalejo? Gite watima jalemo, koro kata lejo no be malemo. In gi osimbo e wiga? Ma to gine mar juogi. Sasa mineno ka rwako gudu ni, mano ng'eni juogi. Mae gima nolamne. Iwinjo, mae mano lame gi kwere. Ibere gagi. Kisewinjo ni kwere olame, umobedo piny. Ibere gagi. Koro mae ma jodongo noleme. Ibere gagi mibolo. Ma en juogi mano lame mar tich, weri gi gagi, ok en nek. Gagi dong nek. Otherwise, kapok wadhi mbele, inyalo nyisowa ni in ng'awa, kodoa en ng'a, nyalo introduce yourself. Yes. Itiyo gi gineno. Yes, ne jawinjo mar Rembwa TV, an iluonga ni MC Kodoa wuod Nyakisumo. Kata kendo nyalo luonga ni dichuo malelo mago dhako gi dhoge. An awuon, I'm a comedian as well as an MC. Wer bo wawer, gigo te watimo. Tek ne ngima sudo. In gi wer mane misegolo sani? In gi wer mane misegolo? Asewero, wan wawero Angla English version. Angla English version. Gik mwatimo. Okay. Yes. Introduce mawer achiel kanyo endo ka wadhi mbele. Inda catch a ben today. Banjo flow to win. I catch a man today. Banjo flow to win. Today I'm searching friends. Inda today I'm searching friends. My friends, where are you? My friends, where are you? Friends of Janabi, where are you? Friends of prophets, where are you? Do you remember back there? Friends, do you remember back there? The way these people are abusing us. The way these people are abusing us. The way these people are throwing abuse. The way these people are throwing abuse. The way these people are talking bad. The way these people are talking bad. For us, we don't have open. For us, we don't have open. For us, we don't have uchoches. For us, we don't have uchoches. For us, we don't have many mouths. For us, we don't have many mouths. We are only beating Job. We are only beating Job. Those who are talking many are empty containers. Those who are talking many are empty containers. My friends, where are you? My friends, where are you? MC Kodoa. Yes. For those who are talking are empty stomachs. Those who are talking many are empty containers. Tienen jok ma wuoyo mago debe tupu. Yes. Igeni bana ya. Okay na yan, it is true. Koro igeni kiloke gi Kizungu to ntie kaka sound. Debe tupu kizungu na. Jo mano empty container. Yes.
Kodwa nyaka nyochi chak loko wende jogi gi kizungu. Challenge mane mineno nikech ng'ato samoro nyalo loko ne wer kokodwa, nyalo jogi nyalo sui koso kindi gi artist ma itiyo godo gi osebedo nade. Okay, thothne gima timo, okay, no to pok aneno artist ma mosua to bende luore ni kuongo ng'iyo be chuny artist miloko wende mokuongo. But you know, in the other way, artist ngeni madwa sui ni loko wende gi kizungu bende seche moko maybe iparo ni onya paro na nikech sama iloko wer is one way of promoting that song. Iwinja? Nikech sama dhi aloko wendi kaka Chucho, aloko wendi gi kizungu. Iwinja? Ng'ato dhi bedo gi interest mar mondo mi owinj werni, the original version of the song. Midhi yudo ni most of the idhi yudo ni ng'ama pok owinjo ga werno, idhi yudo ni most in the comment section to siko poni ma en wer mane, meaning ni obedo gi interest mar ng'eyo the song, the original version of the song. So is one way of promoting the song. Koro ok en to destroy. Koro ing'e gima timo mondo mi the viewer obed gi interest in that song. Obedo gi some comedy on it. Iwinjo? Obedo gi some, nikech idhi yudo ni mostly sama translate my songs tatiyo gi direct translation. Iwinjo? Direct translation. Maybe ng'ato nyawe ni maybe sama tiyo gi direct translation ni, yes, kizungu to thin kuoma ndi, but nitie moko ma kata ng'ama kizungu thin kuome ong'e ang'eya, but koro atiyo gi direct translation mar mondo mi at least obed gi some humor on it, mondo mi ng'ato bed gi interest mar winjo that song. Sama to gima ng'ano loko kamani be kama eka entie adier. Iwinjo? Be kama eka entie adier. Koro kodhi gato yudo ka opogore ka entie, but humor ne momiyo ng'ano timore nade omanyo the song. Yes. Koro mari gima timo, but most of them want you to congratulate, most appreciate the work that you did for me. Good thing. You don't, by the way, have also other artists my band request, okay, do for me the challenge, do for me the challenge. But up to now, but more mama say, see you kama manoto pokaneno. But most of them get manama request for the challenge of their songs. Sama nyeni kech koronya kajito kombi. Mar mondo mi lok ni giwer. Yes. To samoro ntiere upcoming artist monge ng'amonge. Challenge aina ge yudo nikech samoro be ng'ato dwani mondo ilok ne to kiare, odwani mondo samoro bende otim advert ne through in. Ichaje koso itimo ne atima gi chuny maler. Okay, anto most of the giga matimo, thothgi masetimo adirito be, thothgi masetimo to thothgi asebedo katimo nikech ka support go ng'ato. Koro in ewuone makiero ni okay, ng'ani otemo timo na challenge, at least otemo support, otemo landa matin. In ewuon gi chunyi ma inyawacho ni okay, waorni gimoro ma kama, at least itim go nade. Inyiewo go pi modho nikech duol tuo sami timori nade. Sami wer duol jatuo. Koro na mar pi modho no baka o katambra. Wanga biro ma approach ni kodwa dwani mondo tim na mae. Achuli. Ka in gi chuny mar chula, ambe kemiya pi modho adhano. Adhano to ambe mano, that is part of the job. Ka in gi chuny mar chula, then is okay. But ka in nono, luiti ni nono, wuora ok inya ng'eyo, anatimo ni, to chieng' moro maybe ka Nyasaye wacho ni okay, idhi maber, Nyasaye wacho ni wami gimoro. Miya kodowa kaw, but ok achaji. Nyaka kumae bo. Nyaka nchi chak tijini. Gini okichak gini ndi mara loko wer nyoche kichako. Industry ka isebedo marom nade koso mana loko wer ni ma yudie. Ema nyoche ibiro ti para ni an koro ya piny to wacho ni anada chako loko wer. Kachucho. Industry ka asebudhe. Baba industry ka wasethagore. Industry meno watieni. Okisethagore, wasethagore. Industry ka wasekale milima na mabonde. Milima na mabonde wasekale industry ka. Ng'ato maybe ng'ato koneno kodowa to nyawacho ni maybe kododo ni industry ka nyoro. But no, okay, nyodo ni industry ka nyoro. Maybe tacha. Pimne janeno mbaka. Maybe tacha madonjo industry. Ema maybe to nyorieny to kachako loko kizu. But asebere industry ka milima na mabonde. Asethagora Kachucho. Since awacho ni achako industry ka, achako acting ma serious. Kada achako timo comedies ma serious. Achako timo gi since 2017. 2017 machako koro ma serious kabisa. Wathagore piny Migori. Aparo ni inti ng'eyo. Anakia pimnua. Ema ng'isi. Wadhi piny Migori. Mwadonjo nyaka group moro. Wadonjo group ni mwachako acting. Wact group no wa request the marmon wajoy mwachako acting kodgi. Wact films kar kanyo no mochopo kumoro.
machiel mowacho ni koro nikech macha no watimo movie gimiluongo ni movie aparo ni jawinjo ng'e gimiluongo movie to gi comedy koro no watimo movie in that wachako waloso kendo in that group koro wadhi waloso group moni okay that group ma wantie ni en mar movie but koro waloso moro mar mathin moro mar comedy koro mano watimo mana mar comedy kende iwinjo mana mar comedy mar comedy short clips ki ang'o mondo mi omed promote wa by the time mag leaders of the group no ni okay jogi ochako loso group gimoro kendo mar comedy no dhi oriembo nyaka group no iwinjo odhi ofutwa okay group group no kaguogi wacho ni bas waloso comedy mar ji adek baba notamore ogolowa but pod was struggle Migori mwatemo nikech mwatemo seriously wapi igolo pesa mfuku ng'ama chuli onge nikech ng'e sama ng'ato maybe secha ng'ato ne kitimo gigi ng'ato nyawe ni maybe ng'ane nigi pesa mang'eny ng'ane winjo maber to kiani ya seche moko yudo siling 50 ikawo 20 iketo ka ikusanya maybe for 1 month ikusanya ng'ato be kusanya kocha kokutimo na struggle lugo video mugolo ni be kuma seche moko dhiye hakuna ineno ni magi jogo mapoko wuok jogi pod kiare the problem en mainyo industry mar Kenya ni ng'ato ka pod kiai onge gi interest mar ng'iyo giri kota gino mit kota gino chalad onge gi interest mar timori nad mar watch that thing koro mane ominero ka most joma pod ne piny mondo wuogi tek kech loso gima mit adier moyo kara joma ni malo to ng'ama dwa ng'iyo giri ni akuna koro mane wase struggle mwa duo Kisumu ka skunu ka watimo acting work seriously mwadonjo wawuok mwadhi wadonjo nyaka TV ma iluongo ni Lolwe TV baba jachien bede kaje kore kolore jachien bede kaje wadonjo Lolwe TV wachako kelo videos watero Lolwe TV obedo wacha kani gino 2 weeks kose 1 month dwe achiel tok dwe achiel Lolwe TV punglu kwangala olor koro kama niwe ni geno nitieno geno rumo nyota tho iwi nyota tho to kara se dire ma nyota tho jok mano tigo de group te punglu pwangala okirore yote ng'ato ko chwe okirore yote dongo lal babo chopo kuma koro chuno ni koro chopo kumoro midogo ni koro gini to ntie remo koro luore ni ntie remo chuni ma kumoro ko waye ni koro kach koro kamo chope item gi yore te koro atema gi yora kenda wuor ang'ika bede dhi kata ok timla ok dhi manya koro chop kumina chope ni atemo acting kingi adier videos mose act gin ma dabal FLS gere wabede wan Funny Lucky Stars Entertainment pon tiere YouTube yes Funny Lucky Stars Entertainment ngato nyadonje Funny Lucky Stars Entertainment kana YouTube to neno videos go gima wacha en adier Funny Lucky Stars Entertainment gigo nitie kanya YouTube videos wase act ke dream team mago te warenge watemo asetemo nyaka moko nitie ni climax mago te wateme onge kocho ni ko struggle ko atemo ndi makoro abedo piny manyo ni akoro Nyasaye ko kumocho pene ochal nade ani koro gini ko agamora mama koro bi e kama koro paro no biro wacho ni koro gima tim ana chako loko angla kizungu to paro man loko angla kizungu ni en gima nitie gima kaka paro no biro en ni ndalo manan Migori no wago gande shows MCs gino watimo gande at least wadhe gande show gi osiepna moro is my mentor by the way ngeni ngamo puonji nyaka timre na nyaka para en mano miya courage mar wuoyo mbele ji and by then no pod onge courage no pod act but courage inya act but courage mar wuoyo mbele ji yudo kitimori na ionge go but kora rache maga en japuonj mano miya courage mar wuoyo mbele ji iwinjo ka wan Migori koro ndalo man watiyo ga kode yudo ka sometimes no kiketo wangla nikech wan thoth watiyo ga go wangla jawa oketo wangla kate town kumoro wago arambe moro to kete dong'eno wangla tiwero gi dholuo tacha ni okay koro gima tim ko entertain goro ji aloko wangla gi kizungu mondo awinj ni koro gini kiwere gi dholuo to ko loke kizungu owuok nade ko iron seche moko loko wangla gi kizungu owuok opogore seriously koro ji tore mana gi nyero kech gino wuok mobamo makoro kata yore malong okay ne koro ji tore gi nyiero koro madwa bedo piny ni okay gini no watimo ga live ndalo man wadhi ga functions watema ne time takete mbui aneno cha ochako nade call from there ne machako ge song mar Odongo Swag aketo kaseketo Odongo Swag dogo ema bang'e aneno ka at least
reaction mako yamo reactions mag fans nodhi obedo malo kabisa. Nodhi obedo malo kabisa. Koro through that ema bende ayudo some of my fans mang'eny ko request ni timre nade miwa marind osiepe inda. Okay. Yeah. Kanye madhi agolo komano. Okay. Janeno maro mar Rembwa TV pod wan kaendi mana kod MC Kodowa Wood Nyakisumo. Dicho achiel mano adani mondo MC Kodowa opakre ni mogik ka koro wadhi break mana ka wakaw break no. MC Kodowa adani mondo ichwad pakruok e screen no endo ka koro wakaw break. Bang' mano endo janeno maro mar Rembwa TV wadhi duogo kendo wadhi neno mathoth ni to kara koro MC Kodowa ne kopo ni en kende mondo bende nyalo chiwo namba mondo wang'e mathoth ma wanyalo ng'eyo kuome mana ka koro wadhi kaw break mokwongo. Erokamano. Yes, an iluonga ni MC Kodowa Wood Nyakisumo, nyathi kich kod tek wikende ma the confused element, chairman ma jotere Nyanza Republic, jok moko luonga ni Andolo mama. Nyako sa soko dia lelo siko mani mer. Kada kero tinya luonga ni Omi Liz boch moro ka monto, ang'e koni kena koni. Ago ginene bunguno liero, son of mushroom kata kero tinya luonga ni Wuodo Bwolo, dichuo malelo mago dhako gi dhoge. Thank you so much. Mana kamano janeno mar Rembwa TV duond onagi. Mana ka pod wan e chenro mar mane ok ing'eyo. Pod wadhi mbele kaendi kod MC Kodowa Wood Nyakisumo kiang' andolo go ginene bungu. Ang'o migoyo bungu? Mano yong'eyo. Do ng'eyo ni ang'i koni kena koni. Go gine bungu liero. Koro gine to ine ming'e itiyo gi wi. Kanyo ndo na akili juu mtu wangu. Yes. Koro Wood Nyakisumo. Yeah. Nyaka nyocha idonj koro industry kae. Ma ichopo kuma koro intiere ni endi. Yes. Ise yudo ng'ato. So nise yuto ga kata kapok ni chopo. Winjo ka chucho. Kanyo ndidwa ketho na chiro. Kanyo ketho chiro. Kanyo ketho chiro. Wawe kanyo. Kanyo wawe wadhi mbele. Okay, to line rom nade nyaka nyocha donjo industry ka. Adwa ni mondo ipimnwa ni in kaka koro nkech ni ae ngima mar bedo ma ok ibedo celeb. Koro sani in celeb kamoro donge. Koro ngima mar celeb ni ngima teri nade kod wanadada gieki. Maka chujo line ball baba. Line ball. Ang'o mok timre? Line ball. Baba celeb ni matek. Celeb ni matek baba. Celeb ni matek. Tiyudo niya. Line mineno borri. Gin thoth ne jok mineno riedo live mineno riedo. Thoth gi riedo mane gidwaro ging'e ni pesa ng'eny. Gidwa chiemo. Iwinjo line bor man joma dwa chiemo. Miyo ko kitiyo gi wi. Mane omiyo ng'eny chon pod awinjo niya. Ni celebs ke otimore nade. Kia celebs ke otimore ng'ane baba. Gini en gima bira kende. Kodowa jogi bira kende to ko kitiyo gi wi. Itemo nyiswa ne inbox opong'. Inbox opong' to koro tiya gi wi kendi baba. Chakore nade? Miwa mbaka, miwa tips. Chakore nade inbox ka? Inbox ka. Kae miwinjo niya. Kae kami serie live. Seri. Ba in kare tugo. Miwa tips. Kae kami serie live. Sewinjo. Ni winjo ka chon kiwacho niya. Ni joma chuo ema timore nade? Ema sero nyiri. But koro sani aseyudo ka in celeb. To kati in dichuo. In ema nyiri se. Kodowa. An celeb. Yes. In nyako. Donje be inbox na. Mi example. Iwinjo. Hi. Ochaka. In celeb. An celeb. Koro chako. Hi. Hello. Ina celeb. Ok adani mondo ginene akethi. Koro awuok ka celeb. Koro mambo. Hapo sana sema. By the way, umejua video zako huwa zinanibamba. Nimeshukuru, asante. Nisaidie tu kushare utumie watu wengi. Anyway, si tunaweza change contact. Haina shida.
Koro ngese che kutoro ni namba ne. Ngeni tuon bo kibituro ke na fan. Yes, and fan mari. Yes. Oro ni namba ne. Ase oro. Go through changing contact. Usiko ni mane yawa. Ase bire WhatsApp. Ose bire koro entie WhatsApp. WhatsApp kanya mako conversation chake. To madaka matin kiao. Se tunaweza meet tufanye ngamado idwa meet go ifanya content. To onge gima mama content mo yo kada. Karkae magigi chake kachu. Koda nyiso ni se meet nyiri adi. Amita se meet gi mang'eny wuora ni wacho content gi. But koro ka koro padhi ayudo ni paro pogore paro mar content. Abado ngawe wuora. Koda pattern yo kwadhi keto. Okay. Ma oketi. Ma ndi wadhi mute. Nyiso wania. Usero me guest gijiadi guest house. Ma koro wawuo man to man. Kanyo to podi. We banda. Asero me guest. Gingata di. Boy okay guest. Order. Zero me guest. Order ngata chiel manan godo kapok atiko nanade. Kapok abedo celeb. Ema pod an godo nyaka chop kawuo. Koda wadhi block minodi ok dine no pattern. Onge sida wacho niya ngata chiel manan godo kapok abedo celeb. Ema an godo nyaka chop kawuo. But osiepe mang'eny nyaka manyirigo. To an godo mang'eny. Kata kipenjo gi sani. Osiepe manyiri an godo dabal. But gimotimo mopogore gi motimo industry ka. To onge. Maonge ngamisero mo. Mago. Pichni mioro e WhatsApp gi. Mago to nitie. Pichni mioro mago nitie. Koro se seri. Donga ngisi mabe no se sera. Kari sama nangisi ni wachenya mani okiwinji. Okay. Sama nangisi ni nyiri sani sero chuoni okiwinji. To andaksera. Babi se bedo celeb. Bedo celeb moni ne gik mangisi. Yes. Koro celeb mago achiel kum challenges makara celeb bende kale. Mage challenges ma celebs kale to shida ne ya. Seche moko kale challenges go. Kiwe ni thoth jogi angisi maber ni biro ka weni ngi pesa dabal. Iwinjo. Thoth jogi weni ngi pesa dabal. Seche moko be ni aromo gi moro. Iwinjo. Ongeni ma ja pesa odhi chamo dabal to koyudo. Odhi yudo ka ng'ani be pogore kaka expectation mare mano paro opogore. Koda da wuok kodi ka koro MC. Samoro post in event madongo gieki. Ngeni mae ndi attract bene nyathi manyako ng'eyo ni loso pesa. Yes. Sama iloso iketo gini do ng'eni kele machiegni kodi. Inyalo pimo nani en pesa nitiere oko kacha chande koso ena nyinge mutemo gero koso ang'o matimore. Okay, luore kaka intie. Seche moko betemo push nyingi. But pesa idhi yudo ma pesa maybe koluonge functions. Seche moko die function mar ng'ato. Iwinjo. Ok nya expect pesa malaji kanyo. Iwinjo. Die function mar ng'ato. Seche moko be nikech wan kaka wan fans mag Jawa. Iwinjo. Ta Jawa ne mo ne wadak go e piny kaka. Ko chuni nyaka ibed machiegni gi Jawa gi. Iwinjo. Nyaka ibed machiegni gi Jawa gi nikech in fan mar Jawa gi miere mitimori nade. Emi bedo bute. But mana functions mo luongi ok mage functions mi yude pesa. To functions mo koluongi mi dhi adhiya kaka fan. Imbe seche moko sama ng'ato onena kaenda. Ng'ano dhi kanyo kaka ng'awa kaka fan. To ambe kodo adhi kanyo kaka ng'awa kaka fan. Onge tich motera kanyo kaka imbe tich moteri kanyo. Onge. Koro watia wan fans. In kaka MC Kodoa. Industry mar Ajawa. Donge. Let's say ni the Ajawa kata in kaka koro sani endi. What is your expectation? Nyaka ni bed celeb. Ang'oma inyalo wacho ni an kupo na nyalo bedo kama kata nyalo timo kama kata ka Nyasaye nyalo keta kama. To adhi ng'e ni adhi bet sawa. Nyaka chieng' kaka MC Kodoa. Ka Nyasaye timo na. In expectation mari industry. Kosi nida beta ni ina kanyi loko mana wer kende. Nyaka chieng'. What is your expectation mari nyaka ni donj ka in gi kwano man? Nyaka adonje Jawa. Tiene ni ya. Kata nyaka ni bed MC. Ang'o midwaro? What is your expectation? Okay. One gima thoth ne mwatimo. Yes. And my target kabisa. En mar momi abed brand. Ma at least nya lando gik moko. Such like things. Wabedo MC se functions mopogore. Mane nikech thoth na tija maduong' matimo en tij MC. Iwinjo. E industry ka. Tij MC. Koro ka Nyasaye nya chopa e kiwango. Ma bed brand moro. Monya lando godo gik moko. Kamano kama say like thing. Yes. Anya mor sana. Okay. Yes. Koro inidwaro mana ni mondo mi bed brand.
brand. Idwa ni igero brand. Gi brand ne magero, at least mondo achiem through the brand. Okay. Yes. E industry ka ng'ama igombo mar mondo itigo kaka MC mare? Mara Jawa. Baba. Baba. Yeah. Okay, tiene mawuondre. Ng'ato ka ni malo tigo mondo ibed kuma ng'ano ni malo. Iwinjo, ng'ato ka ni malo tigo mondo ibed kanye? Malo. Kuma ng'ano ni malo. Ok inyalo mondo ibed piny kuma ng'ato ni piny. Kuma ng'ato ni malo ikitemo nade? Ibed kuma ng'ato ni malo. Yes. But mondo mi ichop kuma ng'ano ni malo, chuni nyaka ichak gi kanye? Gi piny. Iwinjo. Koro in short, duok gima piny. Koro ema ng'isi, koro in short, joma ni piny gi ok wachayogi. Iwinjo? Yes. Joma ni piny gi gimbe chiemo achiel gibi chopo ka. But gi sani to ka dipo ni omi chance niya, ka koro wach ni miya chance niya, kod wayier ng'ato achiel mondo idhi chak tiyo go sani, ok adhi adhiya kainda. In Baba e piny ka en pesa. Kone dhi kainda malo. Inyalo rate nade jo Angla? Style migo go Angla sani gi Angla manigo chon. Sani ng'eni nitie kaka igo Angla mopogore. Yes. Gi Angla manigo chon kanitweyo kondo. Rate mari chalo nade? Okay, sani Angla migoyo sani iluongo ni modern, Angla modern. Emigo sani opogore gi machon. Chon cha king'ene gi thoth bunde kia ipango besende, ipango kia kreche. Yes. Emigine, but sani system migo godo Angla opogore sani seriously. To donjo gi mtindo wa kisasa. Yes. Kikelo gima chon ng'eni kini be generation lore gi generation. Kaka generation deka gik moko timore kaka change. Mabe I'm sure ni 20 years from now Angla migo sani ok medhi go mbele. Yeah. Koro sani Angla modern migo sani ni opogore. Ang'o minyalo nyiso upcoming artist kata MCs ma piny kaka koro Gianni? Inyalo nyiso gi nade nikech MCs kata artist inyalo yudo ka ng'ato pok odongo. MCs kwanza ng'ato pok odongore ahinya, lakini oketo expectation kata tegemeo mare malo moloyo kuma entie. Ma yudo kata ka samoro ntiere ja artist moro man piny moluongi e show, to nyisi ni bwana an gi sota moro kama tin, dang' ibi timna hyping. Nyisi bwana an MC maduong' mok anyal biro. Moso samoro kaka koro nyingi oseloso kaka koro yin. Ang'o minyalo nyiso ng'at moro ma piny? Okay, gima nya wacho kachucho, industry ka sapo nitie industry ka. Yes. Weketo sunga malo mang'eny. Aeto weketo expectation mari ni bedo malo mang'eny. Iwinjo? Ni in ka ng'ato luongi kumoro, tikone bei ka gimi wadhi nyiewo dhiang'. Iwe ni tieko dhier mari. Apana. Chi kalore gi level ma intie. To bende kata ka intie level machielo mamalo ahinya. To bende kata piny ka kae be pod itimo nade? Every set nekech piny kae kumi timore nade? E kumi ae. Koro for all the upcoming artists, obed ni en ja Angla, obed ni en MC. Ang'isi niya, chia according to your level. Expectation mari be kikiket expectation moro mang'eny moingo level mari ma intie. Iwinjo? Nekech kata an sani yes, an MC, okatamora, an celeb okatamora. Yes. But artist man piny gite, atiyogo. An onge artist moko atigo. Artist mo amamo luonga adhi atigo, atimora nade? Ok atigo, tieni ok ayiero. Nekech idhi nena ka maybe an kaenda, seche moko cho idhi nena ka an kodongo swag, seche moko idhi yuda ka an kalawi ya kabonyo piny ka, seche moko idhi yuda seche moko an gi Daddy Super. An gi ji mopogore, seche moko an go This Toto, idhi yuda show an gi Papa T, seche moko an gi Freddy Jachega. Koro gigio an kumora mora no, idhi yuda ka antiere. Miwa net worth mari kodoa. Net worth mara ko yambe nalaro ga tiyo. Net worth mara Miwa net worth mari kodoa. Style ming'eri go Kenya ga. Ai. Ibe net worth mara, net worth mara ends and net worth mara an gi simbe ariyo. Aparo ni mae aparo ni awuok en gimoro aparo ni 12,000. Ai to king'e kodoa sime ni 12,000. Manyien koso moseti? Manyien. Koro kidwa use sani, aparo nya use gimoro siling 4,000. Janeno marwa masimo mar 12,000 kikwi wil. Oya tore maka biro. Otore sani. Ai to an gi machielo no endo no. Maeri ni be kidwa use sani, en aparo ni ento podo nyaringe range mar siling 7,000. Koro kilewo mano, gi lepa marwako gi. Bende ma ok kal gimoro siling 250. Magi siling 100. Plus ma
bende siling 50. Kodoa ukichop kata 50,000 yao. Okachopi. Net worth mara ne piny baba. Mumama moro samosa ni koro nini kani loka. Digo mondo mi ng'ato kawi. Mumama. Mama. Ka pesa nitie. Ai. Pesa mi man. Mana ka watie ko janeno mar Rembo TV. Winjo maber ko poni ng'ato nitie manyalo kawo Kodoa. To kasiri piyo piyo nikech Pesa mi manyo. Pesa mi manyo. Doang'isi gane ya. Mane ka nikech apart from MC bende an chairman mar jotend Nyanza Republic. Tang'isi gane nitie gik mwatimo. Kitambo water, iwinjo, kitambo water ng'ato. Sani terwa modan. Tero modan. Wang'iyo ng'ama watero, nyaka wa make sure ni at least chuore otho, to wegi geche moko minya riembi kata minya cham. Kodoa yani paro na kapok itieko. E TikTok kae ndi udhi live. To aneno ka ji uso. Yes. Uso dhi nade kodu? Uso dhi maber. Imbi ide uso. Amba uso tije mar ter. Kodoa. Yu uso ang'o? Wacho weche dier. Alando tija mar ter e gima lando. Winjo. An kaka jater, chama mar jotend Nyanza Republic. Kantie kata ng'ama nena sani. Ineno miyo moro ma chuore otho. To wegi geche moko minya cham. Tafadhali inboxa mondo mi ami jater manya chamo gigo. Owegi plot moro minya cham. Inboxa ami jater manya. Ka owegi mwandu mang'eny moingo kiasi to kanyo ne mabire. Mowegi mwandu mang'eny moingo kama mwandu ng'eny ahinya to kanyo ne madhiye. Kama bet nitie mwandu mathin ta oro joga dhi bedo kanyo. Nikech gima mokwongo first of all gomo sani waloko chike mag ter. Ok inya bedo ni an ka Kodoa sani athagora e oda kendo achaka thagra e dala ng'ato. Kwani wiye rach? Athagra e oda thagra e dala ng'ato. Sani watero kuma pesa nitie. Wahero ga timo gimoro e Rembo TV ka endi Kodoa sani ka koro watieko. Adwani mondo inyis janeno marwa wach achiel mar comedy. Mix wach no endo gi Rembo TV. Ka koro watimo summarizing. Okay, gima titimo wawa agine kizungu mar class 2 tam 2. Ya inyatiyo kizungu. Nge kamera chande. Okay. Listener, Rembo TV. This is Rembo where me sit right now. Me here with the Kachucho. So me say, wherever you are watching Rembo TV, just keep on tuning Rembo TV. Enjoyable, celebs, different part, country, coming inside Rembo TV. So no any TV station like Rembo TV. If you not tune Rembo TV, then you not know the TV that you supposed to watch. Thank you. Janeno mar Rembo TV managa koro watieko ne wan ka endi kod MC Kodoa Wood Nyakisumo. Ndolo ago koni kendo ago koni kiachia thote berena de bungu. Ka koro watieko kawuono chenro mar mane ok ing'eyo. Mana kaka nonyisi ni luonge ni MC Kodoa, inyalo luwe e all social media handles. Kendo inyalo miye tich, otimo tich mar MC. Obed arus, obed liel no ka winjo ko wacho. Gente Kachucho. Ngata manya bedo garus. Watimo arus. Watimo indoor events. Birthdays. Obed kata liel. MC mar liel. Yes. Taka ni tich mora ma MC. Okay. Mane kama wafite. Inyalo luongo MC Kodoa kata inyalo inbox e TikTok mare ma en mana MC Kodoa. Kamora mora entiere MC Kodoa kendo inyalo miye tich minyalo yudo. Kani koro kuma wachope janeno marwa en mara mondo mi support jogewa. Omiyo waluongo ni Rembo TV. Duond onagi magi Rembo magi jogwa kendo magi jok ma un godo kanta e diere konde ma untiere. Nyaka next week tich abich odiochieng' machielo kawuono. Bye. Thank you.